buch okowiti. Section mogolego ma 87A no wacho ni onge evidence. To ka evidence bro yudre tibro make kendo matere doho. To Cleophas gimoro nitie kae ma Adam odwanon. Ni kani mako Rigathi mitere anti-corruption court. Nitiere assets recovery authority. Mano the high court more freeze account ne. 200 million. Ma pesa no was forfeited to government. Mantiere judgment. Ni my pesa ma is as a result of unexplained asset. Moni kubeni iwene serikal. Mano no setimre. Koro wan kae to bura igolo ni onge evidence. Onge neno. Koro ng'isa ni gikariyogi ang'o madhi mbele ka. Okine ka siasa nodonje gini. Ng'i kata mi penja mar Aisha Jumwa no. Piny kuchacha. Aisha Jumwa timre ma kodhi e court to adjournment. Court timre kama nikech nong'e nang'o ni serikal mano kalocha nok na dware. Kano chomo yiero no wach ni ero omiye thuolo o campaign kes ne koro ket bang'e kose tiek yiero boduogo. Nyisa ni in ka omaki gi kosa tinya nyiso court kamano mayie. Dong warrant of arrest igolo ni agola sana. Koro weche siasa odonjo weche doho. Ma koro kata mek Aisha Jumwa go ma ero ne wach CDF odonjo to case mar nek be odonjo ka. To ineno ka case gi within ma oyiere mobido nominated ni cabinet ni. To ineno ka weche gi rucha. Nyiso ni DPP ma is an independent body established under the constitution is not independent. Nitie kaka nitie jomoko ma yuaye kama to runde kama to timo kama mano koro siasa sedonje e prosecution power mar DPP. Kama DPP koro ntiere kar ka oganda penjo ni ka siasa koro donjo en ang'o ma wanene pinje mamoko ka gik ma kamagi koro chopo iri ma oganda chako siemi niero koro wuoge PC gima kama wasewinjo ka iwache mathoth gi jogo manie siasa jogo maonge siasa iwacho ni kama Nurdin Haji osechope kacha onego koro gwetao but nyalo bedo mane kotenore gima ne apisa mantiere